Oloo. Wasaneno bende sirkal ka laore gi moko kuom ute fwambo ma ok en gima jokia osebede wang' oganda. Achiel kuom ute fwambo pacho kae tie kaka jokanyo mar sirkal ka ng'iyo to paro ni samoro headlines kata weche ma gimiyo pek gin weche ma samoro diyo sirkal ahinya. Kidwoko penjo no lo nyiswa ni to kwanwa maler tij fwambo winjo bed ang'o gini, nikech samoro kiwacho adier kendi kete kaka en tiwacho ni ok idwarwa, ok idwar sirkal, in koro ija totam, ija one tam, ija no tam, kendo koro gin bende gintie gi thuolo mar keti kuma giparo ni intiere. Tij fwambo winjo bed nade ma to wuoye bende wi okang' ma bende sirkal, ting' ma sirkal nigo mane ne gin bende girito ute fwambo kata jo fwambo mana kaka winjore. Iwinjo Lydia, fwambo, ute fwambo kata jo fwambo tijgi ahinya en menyo gik ma ok ni kare kendo miyo ji thuolo mar ng'eyo ni to ang'o gang'o ma onego bed ni ging'eyo mondo mi kata ka koro gichiwo pachgi nde kata sirkal kata kuonde monego weche timre to gichiwo ka gin gi paro maler. Koro ibiro yudo ni tij fwambo nyaka chuo sandan, nyaka chuo sirkal sandan manong'ere. To ochuo sirkal sandan e yor kelo adiera, ok yo mar fitina. Mano gima nyaka waler kabisa. Nikech ahinya kata kiseng'iyo nikech ing'e ni jofwambo ok gin malaika. Mano be nyaka wawachi. Gin dhano. Ma kata kaka sanie kineno kata mbui kata kaka jofwambo goyo koko gigwandore miwacho awacha ni ma to ni koni, ma to ni koni. To en gwandruok ma gitero sama gitimore nade, sama gindiko. Mano be nyaka wageng' jofwambo ni mondo kik gitim gima chalo kama ahinya sama gitimo tich. Nikech wang' pogi, ing'e ni kaka koro sanie in ng'ama nigi nying, in ng'ama nigi chia. Kiwacho gimoro mopogore tinyalo par ni Ramogi, ni wuoyo e lo Ramogi. Koro chopo kama ikungo dhogi. To gima duong' ni sirkal nigi responsibility mar rito jofwambo. Kata chuoyogi kata ok chuo nyaka ute. Nikech ineno wach fwambo ni en gima piny mangima ogene. To ma nomiyo bang' lweny mar ariyo 1945 kocha ka koro ji nobet piny ma koro iloso United Nations bang' ka League of Nations nosefail e lweny mokwongo. To ne nitiere chike mang'eny mwaluongo gi dho ngere waluongo ni protocols noketi e bwo United Nations. Civil rights, human, there are a number of areas ma iwacho ni ma onego bed ka mambo achiel kuomgi iluongo ni the Geneva Protocol. Onge gima duong' ahinya within the UN system ma moko bedo developed later miluongo ma opogore the Geneva Protocol, nikech ka ji noa e lweny to nitie joma nohinyo jofwambo moko. Koro Geneva Protocol chiwo thuolo ni jofwambo konego mul. Geneva Protocol no nitie kako chiwo thuolo ne jofwambo ma jofwambo nyaka geng', nyaka ok onego mulgi kata lweny nitie. Geneva Protocol be nitiere morito migepe machalo kaka the Red Crescent, Red Cross gi humanitarian agencies manyalo muomo kamoro amora. Ma emomiyo ka giketo bandera gi to kata na jolweny chung' wegi aweya gitimore nade. Koro jofwambo gin e sector machalo kaka humanitarian agencies machalo kaka Red Cross, Red Crescent gi St. John's Ambulance ma kama gidhiye iyawo negi mna yo. Ochalo kaka miwacho ni gor biro yaw ne yo cha. To bado koro jofwambo biro timang'o yaw ne yo. Koro miyo en gi sirikande gi te nyaka ma Kenya gin giketo kokgi kendo gi recognize Geneva Protocol. To kod protocols mamoko mosebedo developed bang'e. Machielo en ni the United Nations no oloso principles miluongo ni safety of journalists principles mane UN. To safety gi areas mag jofwambo te irito kod UNESCO. UNESCO osebedo ka share kodwa safety principles ge mwatiyogo koka puonjo ji. Ni kama kako nego jafwambo bedi, kama kako nego ritre, to ere kaka UN system dwaro ni piny ka piny
nikech gin signatory gikete kokgi. Ere kaka onego girit jofwambo? Kwa bire Africa ka bende nitie protocols. Kaito koro at the Kenyan level nitie gima luongo ni domestication. Tiende ni ukaw gima ni kucho kaka UN system, Geneva Protocol kod safety of journalists koro ukele e Kenya ka mondo ukete chike magu. Iwinjo? So ka awacho machiek en ni Kenya nigi responsibility, sirkal nigi responsibility mar rito jofwambo. To kendo katiba ma wan go sani nyocho guro chik mar fwambo no malich ahinya e pend chik miluongo ni article 34. Kendo nwa kedo ne mokalo kabisa nikech ne ane kinde kedo no nikech Lancaster constitution ma Lancaster ne nitiere kod pend chik moro 79 mane okolero kar fwambo maber. Manwa kedo kod wach no kinde mar Bomas 1 kod Bomas noluwe mane jogo miyowa thuolo. An achiel kuom joma nomino wach kabisa gi joma moko koka mwawacho ni kare koro nyakwa ket weche mag chike mag fwambo maler kabisa. Kore katiba marwa sani pend chik mar 34 rito jofwambo gi ute fwambo ma okonegi mul jafwambo kata sirkal okonego mul jafwambo. Jafwambo nego license kende emichiwo. To kaka ochiwo habari gi gik mamoko sirkal okonego donjie. To mae momiyo ute jofwambo ka koro wacho tere kaka dang waritre kendwa nwaketo gimwa luongo ni media council. Media council nitie gimwa luongo gi code of ethics ma gengo kaka journalist onego timre nade. E sa yiero sani bende sector no kotelne gi media council oseketo migepe manyiso tere kaka onego wadho atim ang'o wandik weche mag elections. Koro dang wakwa ni Kenya nyaka jiwre, sirkal mar Kenya nyaka jiwre, yore mag arita obed police gi yore mamoko migepe te nyaka ridre mar jiwo rito chik. To mano ok nyal nyiso ni kaka